Wayudo thuolo kendo nyakwara mga jwang' mar rwaki e chenro ma kawuono wan go midhiambo masani tich ariyo. Iluonga nyabune Brian to ma en Nyanza News Network. Bende wan gi chenro mapek ma waikoni kawuono ma wadogombo mondo mi walos go ganda kata jok matindo e thuolo mar ohala ne rowere ne kata jomatindo. Wan gi line meko mek simu ma bende nyalo yudo wago kiyuono tol en 0759 4 8 2 6 5 kata 0734 6 9 1 9 2 4. Inyalo bende yudowa e Facebook live, wantie Facebook live kamora mora ma intie bende ni Kenya katin oko. Nyanza News Network, wan gi website bende ma en Nyanza News Network gi nyukta matindo nyanzanewsnetwork.co.ke. Okan kenda studio to wan kod jalony mobiro mondo mi okonywa e twak malach e yore mag ohala ne jomatindo machiegni osiepna. Erokamano. Anyalo paro ne joneno mapok oneni nyingi kae to bende gi kumiae ne jok maneni for the first time nikech ma ok e tielo mari mokwongo e studio kawuono. Go erokamano kendo mar bedo e studio kendo kawuono. Gi nyinga an Moses Mbai. An jalony e weche mag ohala. Ohelni matindo mag yudhe. Koro kawuono wadhi go mbaka e opportunities, business opportunities ne rowere matindo. Matindo nitiere seche moko ma rowere gineno ka gima nitiere ohala matindo ma ok ginyal timo, kata seche moko gin pacho to gik ma ginyalo timo gineno ka gima onge, piny odinore, giwacho ni sani tich onge, gina dala, gina online e simo, kata gitimo gik mamoko ma ok nyal kelo konyruok e kit ngimagi. Koro kawuono wagombo mondo mi watwagane malach e yo kaka ginyalo yudo konyruok e kit ngimagi koteno kod ohala matindo ma ginyalo donje. Kamano. En kit ohala mane ma ng'ama tin nyalo timo? Koro mokwongo, joma yudhe masani ng'eny gi gisike simu. To simu ka be wayudo ni nitiere ohelni ng'ato nyalo timo. Ndio. Koro mokwongo, mondo mi itim ohala maber kabisa, idwaro ni mondo i-register ohandi kata register business ni. Registration mar business, ting'e ni malo matin. Registration mar business ok en gima tek. Okay. Nikech wan joma yudhe wan wasiko online. Inyalo dhi e portal mar e-citizen. E-citizen kanyo kisedhiye, idhi ondik ni registration of business. Kanyo inyalo register business mari miyud certificate. Okay. Itime atima online gi simu. Gi simu, okay. Bang registration mar business, inyalo dhi Huduma Center kacha, michaki register gi miluongo ni AGPO. AGPO ni en government nochiwo thuolo moro ma kise register business, tinyalo bedo gi AGPO certificate. AGPO certificate ni konyi mondo mi yud tenda. Tenda nyalo yudo kata mar yuecho county. Okay. Gik matindo tindo gi. Okay. Koro AGPO ni ochiwo 30% mag tenders mag sirikal, mag county kata mag national government ne joma yudhe. Okay. Koro kise register business ichaki kawo AGPO ni, inyalo bedo e thuolo mar timo tije moko. Tene ka ne na 100% atamalo 70 ng'ata nyalo apply. Atamalo 70 ni be kotamo laro kodgi. Okay. To 30% atamalo 30 cha modong' no macha to mana mar yudhe lilo. Yudhe lilo. Kamano. Yudhe lilo ma joma nigi chandruok e dendgi kata joma wacho ni joma ng'ol. Joma ng'ol kata gi joma mine. Koro kidieny adek mek jok ma nigi modong' kata malo 30 ni. Gini ginyalo apply tenda mora ma ginti mag yude nikech ka gise register business mag register gi jo AGPO to tijno nyalo dhi kamano. Technical register business misa yudo certificate mi register gi AGPO. Oyieni apply for tender gi. Okay. Nikech ng'eny youth poko register gigi. Yudo ka tender gi samoro koro joma kawo gi onge. Lakini opog gi ne yudhe lilo. Okay. Joma dongo ok nyal duogo. Okay. Come on. Apart from maybe registering group, bente opportunity moro kata ng'ala moro machak jomatindo nyalo yudo go chenro kata mana ohala.
Kawuono to ne wawuoye mana registration mag certificate mag businesses nikech wayudo ni kise register ohandi opportunities ng'eny. Okay. Emomiyo ne wadonjo e weche mag registration mag certificate. Okay. To kata kok i-register nitie ohala ma inyalo timo mang'eny ma wanyalo paro mane wabedo ka last ne wawuoye wendni ma yudhe nyalo timo mathindo thindo. Koro kawuono to ne wawuoye mana mobedo registered ma inyalo kata apply godo tender county kata national government. Kamano. Gin ohala mage ma ng'ato nyalo loso ne certificate ma ng'ama tindo? Opportunities gi nitie kendo ging'eny. Bang' bedo gi certificate mar ohandi inyalo kata timo tich online. Nitiere tije miluongo na ajira. Ajira idhi train e weche mag ohala. Asto inyalo chako ohandi. Okay. Last time ne wawacho ni ohala nitie moko matindo ma kata ok dwar kata capital mang'eny. Kawuono wachako wabiro ni nitiere ohala minyalo chako kata maonge capital. Maonge pesa. Ohala kaka freelancing. En ndiko. Indiko online. Tek nisebedo gi content. Isebedo gi laptop kata simbi, smartphone. Okay. Inyalo chako ohala ni maonge capital mora mibedogo. Iro ka jo ajira gimang'e gi ajira maybe gi offer ga short courses trainings. Maybe content writing, online content writing, transcripting, directing. So gin gi short courses mang'eny. Gin gi short courses. Mabe gi traini nono mabe oketimrade. Okay, chul kise traini then maybe ka gin ginyalo link up gi tich to be podi kata ok gim link up gi tich inyalo freelance. Inyalo ndiko. So ka dipo nitiere jayuth mani oko kanye to maybe en gi content onyalo ndiko. Onyalo chako timo tije donge. And then number 2, jo ajira bende gi offer courses go. So ka dipo ni poketimo course mora ginyalo offer yangono course isomo kisetieko somo tichako ginene. Apinyalo leng'ore ma kisetieko somo mitimo ne kata ng'ato tich moro to kamano aka itimnade itobo. Kamano. Koro registration mar business ber. Ober kabisa. Okay. Wasebedo gi dok chien matin. Wayudo ni waindi. Jogi ong'eyo ohala malowa. Okay. To mana nikech nyithindo chako puonjo ohala chon. Ka baba gi nigi duka, oneno kaka baba gi timo. Okay. Tikete machiegni. Mondo onegi kaka timore mondo kata ka baba gi owene tijno to nyalo dhi go mbele. Koro yudo ka jogi chak puonj chon. Koro kata wanyalo kata keto gine syllabus. Kaber. Ichak puonj nyathi ka pod tin. Kodongo to ng'eni gimoro nitie no ohala. Ing'eni gi sani ohala ipuonjo mana e colleges. Gi secondary school yudo ka en kaka subject. To kinyalo puonj ji practical kaka ohala timore nyalo bedo maber kendo ohendni mang'eny nyalo dongo. Pogruok mane ma wan godo maybe gi jok ma ochako puonjo jogi ka ohala ka pod tindo en pogruok mane? Nitiere gimoro miluongo ni experience. Nyathi chako bedo gi experience ka tin. Ong'e ni mae gima baba timo, mae gima baba yudo go pesa, an ba mak gini matek. Okay. Kamano. To wan wawegi wa depend tich ni ka ok ondika to ok anyalo yudo gimoro. Ok inyal chiemo. En advice mane minyalo miyo ng'ama tin sani maneni brother Moses Mbai maneni kawuono maneno ni en sani koro piny ogik ma ok onyalo yudo tich. The only thing monyalo timo en kaka advice mimiye kaka mar timo registration mare owuon kata mar wande. Miya ne ng'ato advice weche moko 2 kata 3. Ne jo neno makoro neno wasani. Advice manyalo chiwo en ni chaka kata neno ni tin chaka gi matin no. Inyalo dhi kata school machiegni kodi. School ka tiye gi chok. School ka ji chieme, alot dwarore, oganda dwarore. Inyalo dhi e school machiegni kodi ti ikwayo
tenda mar kelo gigi. Mhm. Inyalo mi tenda mar kelo alot. Mhm. Imanya alot itero negi. To mano yudore mana kiseregister business mari. Ma koro in go boke ma jogi bonge ni onge kuma inyalo lal negi. Anyalo kwa youth masani koro nenowa. Wuog oko e register business ni. Dhi chak gi school machiegni kodi no. Dhi kwa tenda kanyo. Tenda ok ni en loso ndara e tenda. Kata matindo malungo go inyalo chako go. Yuecho inyalo choko yudhe monge group matin. Udhi yuecho kanyo. Yuecho be nana tenda. Yeah. Come on. Ndi mana gik matindo ma ji ochayo kata maybe supply chalk e school. Gichulo gin gi pesa maber kabisa. Gik moko matindo ma ji ochayo. En mana kwayo marwa kwa Muga Jwang kamoro amora ma intie. Ni kadipo ni ineno ka gima pinyo gik. Ne wan gi jalony iluongo ni Moses Mbai. Ma bende ne temo jiwowa kendo temo nyisowa kaka ber. Kaka onego bed ni watimo Owala. Ne bende ni kadipo ni wan gi ng'ik ni koro kata andiko mar otimo nade ochope giko. Wanyalo temo mondo mi wa register gi pesa ma in go no. Mondo mi kadipo ni in gi ng'ire moro tinyalo manyo tenda maybe county government kata national government kata kamoro amora midwaro joma nyalo tiyo. Mosni mogik kotieko chenro ni. Mosna mogik gi wach mogik madwa wego joneno. Ma dhine yudhe. Ng'eny yudhe masani dwaro pesa mabiro piyo. Gik mabiro piyo. To iwacho ni ja Owala nitiere characteristic of an entrepreneur. Mokwongo nyaka ibed ng'ama kawo risk. Risk ema miyo gimoro amora timore. Kata joma sani koth chwe. Joma komo sani. Igani komo tikia ni bando cha diti. Ikiani koth dhiwe chwe. Iponi bang' joma chiel to ti. Koro kata komo en kawo risk. Koro mano characteristic achiel monego ng'ama da timo Owala nyaka bedgo. Nyaka ibed ni ng'ama nyalo kawo risk. Ibed ng'ama nyalo bedo ni gi ritruok. Ibedo patient. Horuok, iluongo ni horuok ok. Iori. Nyaka ibed ng'ama nyalo hore. Kirito ohandi cha mondo mi profit. Rach yudhe masani ne gidwaro pesa mabiro piyo. Koro matin ma in gono inyalo chaka. Joma medo ji pesa. Kata joma holo ji pesa. Bro yudi ki isechako. Ok nyal mi kalweti ni no. Okay. Nyaka idwong. Awinjo kiwacho kamoro kanyo ni mano kwatiko. Wacho kamoro kanyo ni ibedo gi horuok mara ko an mono mi odiminado ojiwre. To koro nitie jomoko maseche moko obedo gi horuok Owala no kolwa ko dwano luzo podwano ong'ado wach Owala no kanyo. Mano be gima odwarore ka ija Owala. Ja Owala nyaka ibed ng'ama nigi horuok. Iriti. Makata ka dok chien. Makata ka podho. Chaki jiwori ajiwo ichako machielo. Kamano. Nyaka chieng' mori kwany. Kamano. Mana kaka iwinjo no nyakwara Muga Jwang kamoro amora ma intie en nana jiwruok kamoro amora mondo mi kik wabed ni wanyalo bed ni wadonje kikundi marach kata mag mecho kata mar kuo kikundi moro amora. Gima duong' en niya jiwri mondo itim Owala ma in iwuon timo nade inyalo chako. Iluonga nyambune Brian to mane Nyanza News Network. Wabiro duogo kendo chenro machielo ne wan gi Moses Mbai oritu masani.